bende nyawacho ni idhiro gi mana kalure kod siasa. Nyaka ng'ato bed ni mielo mana thum mimielo sani eko ka dongruok obi. Pero kawano Cleophas. Ikelo komoro very interesting. Blend gimoro ma wabrogo mbaka mbele. Kinda politics to gi economic empowerment. Gin interlinked nade. To at some point ibro fwenyo ni politics gi economic empowerment kata dongruok to gin interlinked kamoro. Nitie kuma gi tudore magi makore. But okochuno ni ng'ato nyaka miel thumb siasa moro koko yud empowerment mora mora. Ng'e ni owach ni kata ka en allocation mawuok from national government eni chiwe ne ji duto. Koro okochuno ni nyaka bed ni align gi ng'ato ka ng'ato mondo mi yud gimoro. But nitiere kaka mondo mi wayud dongruok kata mondo mi wayud kony. Nitiere steps moko kata nitiere gik moko achiel ariyo adek manyaka mondo mi watim. Sani king'iyo grants ma wachiwo Cleophas. Grants wa kwae jagoro mungirore ene mong'e kaka utudore gi joge osiepege mane sirikal go mondo mi wayud grants mabiro. Cleophas gigi dok binwa dine beni waonge sirikal. Ineno. Nitiere ber moko ma wayudo by virtue ni wane sirikal kendo by virtue ni wa support sirikal manitiere. To ma gimoro mosech bedo ka chando wakaluo waka. Ing'e ni dhiang' ok inyal wacho ni dwaro chak. To dhiang' magolo chak to ok idwaro. So nitiere kaka joabo ningo bed ni loko pachgi kendo nitiere kaka joabo ningo bed ni ng'iyo siasa ni ka wan goyo siasa kata ka watimo gigewa mag siasa to en ang'o kata dongruok magne ma wanyalo yudo. Ka idhi kaka kamoro ni Ndhiwa constituency ne waromo gi group Lions Boda Boda group Ndhiwa constituency. Nitie pesa mane wamiyo gi kanyo ma 50k 50,000 joma ne wamiyo pesa gi ok ni ati ne gin joma ni sirikal kata joma support sirikal. Oyo wamiyo vijende manitiere gima timo to kendo gin gi business concept ma ginyalo tango ni nitie gima watimo. Ka wadok kamoro kaka Rangwe wachako waromo gi Ratanga kendo mana vijende moko ma timo ohand boda boda kanyo but gin gi youth group gi kendo gin gi pesa ma gisebedo ka gikungo kanyo wachako wamedo gi capital grant. So okochuno ni nyaka ng'ato bed ni ati en aligned gi thumb siasa ma ji wero mondo mi koko yud konyruok mondo mi koka dongruok obinegi. But kata jowa oningo bed ni gi steps ma gikwong gitimo nikech seche moko kata kwa dhi waloso giji to kutieko loso giji tuwinjo ka ng'ato luongi tenge to ng'isi ni koro gima wacho no ber adwa ni waform group mondo mi koku konywa. Ineno. So yudo ni kata purpose ma ng'ato form godo group no ok nyal konyo. Oningo bed ni ubedo gi group tayari un gi gimotimo. Koro wan kwa biro to wan wajiwo wamedo nwe gimuset bedo kutimo cha kata mwacho ni ng'ama ni godo ema ne medi. So jok mosebedo gi groups mantie gima gitimo to gin gi rem kamoro gine ma wadonjo to watimo ne gi that technical training wamiyo gi that capital boost ma wan godo kendo wabedo gi sustain engagements wamedo romo kod gi kinde ka kinde. One of the things masani wang'iyo kaka youth transition initiative en kaka wanyalo invite gi to seminars mabedo held particularly youth mentorship forums matimore kinde ka kinde. So ka wasemiyo gi that finances to wadwa miyo gi linkages to the youth platforms manitiere. So kapo ni nitiere migao moro manitiere gi youth activity within a particular area to area no one gi active groups then one link gi up kendo wanyalo manyo kaka gidhi functions go nitiere tiegruok kod puonjruok mitimo kinde ka kinde manyalo increase skills magin godo mondo mi giyud konyruok e kinde